wadhi ka gimotiko. Baba ne ng'ama ng'uon kendo ne ng'ama weyo wach. Onge mar baba ni dhi loko kit siasa nade kinene? Junet Mohamed nyomiyo ji nyiero liel. To gima nowacho no ne ok en gima yot. Junet nowacho niya, ni no winjo ka ji wuoyo to no paro ni en ma karia mare mar siasa orumo en modong' kich kendo eno ka ji wuoyo eno ka kie ng'eny kama koro dwa bedo chairman mar kie. Joma ne ong'iyo bet piny ma ok dhi ir jopiny, ma ok tine jopiny, ma ok kony jopiny bang' yiero, ma ok dog dala, ma ok dew gima japiny dwaro, emonego chak openjre penjo. To nitie sa gima jotelo gibro timo, gibro dok ir japiny, gibro kwa japiny ng'uono, gibro konyo japiny, gibro wuoyo kodgi, gibro konyo gi yore mopogore opogore. Bas koro 2027 japiny bro gone gimana kura. Koro mane lokruok mar siasa, nikech chon nitie jotelo mang'eny mane obet ni rito ka yiero chiegi to gidhi ir baba, to giywak ne baba, to giyudo tiket. Mano koro ok bibet. Mano kende, mane kama baba ne ahero go seche moko. Ne ka ng'ama timo marach dok ire kendo ng'uono ne. To ng'iyo piny, embe nopimo piny, to wacho ni ng'ani ma nyatelo ne piny ni. To ing'eni mano seche moko ne jotelo moko mane ok nya yudo access kata nok nya yudo baba mawuogo noluoro chung'. Giwacho ni ang'eyo tiket ma nyando cha tibro mi Jared okelo. Koro giluor. Kane karachuonyo cha to baba ero adipo kuome. Adipo cha no neno osiep Ramogi to baba oherega. Nikech nosetemo chung' mang'eny to loye, baba bro miye tiket. Adipo nyaka doga many kura sani. Jared nyaka doge ground. Ji te mane obet piny rito kurago sani koro nyaka doge. Koro ing'eni joma noluor koro chung' karachuonyo, koro gibro dhi wacho wadhi e nomination. Koro ji dhi chung' mang'eny. Ji mano chung', yes, mane effect koro. Jonyando mane nena kalausi gi Jared, sani koro ji biro mang'eny, ji bro wuok mang'eny bro wacho ni ambe wadhi atem. Nikech koro aparo ni japiny bro wuoyo. To kendo ji bro dok ir japiny. Chung' ma ji mang'eny no to konyo mana japiny. Wach mogik